Kamoro moro mantie jano mar LTN otieno maber arwake makende chino gojo chande kunyalo paro nwa wuoyo e weche go eko mag jopith mag ochele mago eko mawuok kano kendo wadwaro ang'o ni to nyaka nwa wuo achiel kachiel nang'o mosetimore nyaka sani eri maendi omiyo odiochieng' ma kawuono achaka kelo e studio achiel kachiel jalno ma bende en kaka ng'ama sono ma bende nochung' ne wach machalo kamaendi mar ng'iyo ratiro mag jopith mag ochele mantiere West Kano. Arwaki makende ka in kod ote namba ni malo kanyo eri nyalo yudo achiel kachiel arwaki studio moso ganda wenyisi gi nyingi county ni mondo wadhi. Erokamano nyikwara mogi amoso uno yawre uru te kamoro amora muntiere. An iluonga ni Injinia Apollo Dindo kendo asebiro ka mondo chak wawache weche manodong' manokwatieko ka wan gi Jeff. Aduoko erokamano kuom luonga kendo mondo watiek weche machando jopiny ma Kisumu County. Erokamano. Erokamano ahinya Injinia Apollo Dindo. Arwaki e yo makende. Dindo nyiswa ni to nyaka nwa wuo achiel kachiel e weche mag jopith mag ochele mantiere West Kano. Nyaka sani eri nwa wuoyo chiegni dwe achiel mokalo. Ang'o ma osetimore? Jeff, nyaka ne wawuo osekawo karibu 1 month. To gik mosetimore gin gik moko ariyo kende. Koro kane giwinjo kuwa wuoyo ka motegno, ne gidhi ma disband body mano kwalo pesa. Mani iluongo ni West Kano Rice Farmers Revolving Fund. Koro mae body manoting'o jok man corrupt mabe pod wamanyo nyaka sani. To ne gidhi ma disband body ni. To jomoko man bende bedo accused pod ne giweyo kendo chak giduoke ofis. Koro mae gima pod chando chuny farmers nikech ne gitime in impromptu way ma koro no farmers te participate. Koro ne giluongo the few ma paro ni ne gin godo gi winjruok maber to gidhi giyiero go jomoko mondo pod omak ofis no for the time being. Koro mane achiel kuom gik mosetimore nyaka ne wawuok pa. Erokamano ahinya Dindo. Awinjo kiwacho ni body no ne koro dhi okethi. To koro sani eri nyaka ne kethe. Iparo ni jopith go eko mag ochele nitiere kod geno. To nitiere kaka niwacho ni ochele ma bende imiyo gi mondo gipidhi ok giti kod kothe mabeyo. Kang'eyo ni yore mag kothe gi ekete nyalo wacho. Yore mag kothe pok onge gima osetimore. Nawacho ka maler ni weche ma chando farmers ahinya gin weche mag kothe. To kendo county government, when agriculture is devolved, yes. County government nawacho ni mondo mi oyier kata jowuot Kisumu County moko ariyo odhi otim research e weche mag kothe mondo farmers odhi oyud kothe ma ka gipidho to ginyalo keyo maber. To mae ing'e ni pok otimore. To mae ok anya blame gi nikech onyalo kawo time matin. To be at the same time ne ang'isi ni ne nitiere gimiluongo ni Rice Task Force. Yes. Man the county government mitayo gi Jack Ranguma no osidho mondo tim nonro kuom tabu musiko chando farmers e West Kano gi Ahero Irrigation Scheme. To nang'isi maber ni ne jogi ondiko recommendations mabeyo kabisa. Kendo recommendations go ne gin gik mana dhi through ma somo ma neno kabisa kata weche mag kothe go ne kanyo. To up to now, or it is 6 months down the line, bang' kane this body obedo instituted, to pok recommendations gi oketi into action. Koro mano be is another problem ma pod watemo wuoyo gi county government mondo migi gitim gigi piyo piyo mondo farmers koro obed gi konyruok kaka ne wawacho chieng'cha. Erokamano ahinya Dindo. Koro wacho ni Rice Task Force nyeri nyaka ne los recommendations nyaka sani eri onge wach mosechak ti godo. Kamano. To bise chopo ir jogi eki jok machalo Ranguma miwacho ni notelo ne wachne bise chopo ire mondo ipenje ni to ang'o matimore mondo ing'e ni to ang'o momiyo digni betie. Okay, I've been outside the country. To nyiche kaduogo. Yes. Nikech Ranguma to is my friend. Nyiche kaduogo nyiche atemo wuoyo gi PA mare mondo omiya ne appointment mondo adhi brief ane to gisechopo kanyo. Nikech ing'eni samoro embe en gi sida moko ma ene mong'eyo to farmers to pod okia. Koro nadwaro ni mondo ayud time
adhi awuo kode mondo onyiswa ni to ang'o momiyo recommendations mag this task force manochamo taxpayers mang'eny ka gitimo nonro, ang'o miyo gigi te pok obedo implemented. Koro magi gin gik ma ene monego bed noduokowa, ma be na expect ni chieng' cha kane wasewuoyo ka nonego bed ni o react to those questions, modhi mong'is farmers gimosetimore tok kane this body obedo instituted je. To nyaka sani eri pok gima kamano timore. Koro wakwaye en gi minister mare, en gi jok mo represent e ground miluongo ni ward administrators. Magi gin jok monyalo tiyo godo mondo oluonga meeting gi farmers, onyisgi ni to gik man jogi otime nonro gi mabeyo mana somo ang'o miyo pok gibedo implemented nyaka sani. Mano gima Jakranguma is capable of doing, to pok otime nyaka sani. Koro wadwa ni otem matek kabisa, nikech farmers are still languishing in abject poverty. Nikech onge keyo maber magiyudo, to schemes ariyo gi ma wan godo Kisumu County gi je. Magi schemes manyalo pidho the whole Kisumu County. Mano ma West Kano gi mane? Ahero irrigation scheme. Ahero irrigation scheme gi ma West Kano. Yes. Ineno ka wan gi 2 national irrigation scheme. Yes. From Kisumu County wan gi 2 national irrigation scheme. So the whole country wan gi only 7 national irrigation scheme. So you can imagine in one county we have 2 irrigation schemes are recognized by the government. Kendo government TA through NIB. So up to now, farmers must tiyo puothe e skimbe ariyo gi for almost 40 years now. Poko yudo konyruok kendo pod gichandore, kendo apana nyalo nuoni gima nawacho kane wan ka last time. Ni jogi eki kitimo comparison kaka gidak gi farmers ma Mwea, gi farmers ma Pekera, ma Baringo County, to pogruok is too big. Kichi yudo ka farmers ma kuonde ariyo ma wacho nigo gin ginyalo kata ndiko jok ma tiyo negi e puothe gi, kendo magichul. They have that power to do that. To farmers ma Kisumu County gin pod gi serve the life of a servitude. Gin ema pod ta gigo tong' ne jomoko mondo ka giyud pesa ma ginyalo puro go puothegi. Koro that difference, that disparity, ang'o makele? It is because of bad leadership. Ma gik moko itimo tok bed implemented, gik moko iwacho, josiasa wacho tok gi implement, leaders wacho tok gi implement, gik moko iwacho to onge ok kete ti. To kiwera nguma bise wuo gi jatelo moro amora kendo, ang'eyo ni nitie women rep makuno, nitiere jaod bura makuno, jogi e kibende isechopo irgi mondo iwinj ni to en ang'o matimo. Very good, Jeff. Penjo maber. In fact, kane gigi osetimore last time kane wawuoyo ka, to PA mar Rose Nyamunga is the women rep ma Kisumu County. To as a women rep, na expect ni obed kata gi mine ma farmers maero gi West Kano irrigation scheme. Nikech iyudo ka je ing'eni sikimbe ariyo gi research mosetim wacho ni 51% of the acres mag these 2 schemes obedo headed gi male. Kizungu luongo ni male headed acres. Koro mano tiende ni 51% joma chuo emotelo ni. To iyudo ka 49% otelne gi joma mine. To joma mine gi iyudo ka gin jok ma chuo gi osetho. To jok ma chuo gi osetho gi gin ginyalo bedo categorized, gin gimiluongo ni affirmative action or take care of them. To that affirmative action ema Rose Nyamunga onego bed ni is concerned with. Ema nomiyo otere parliament to represent this group ma are less fortunate kata disadvantaged in one way or the other. To mai Rose Nyamunga pok obedo kata gi mine gi piny mondo los kata kod gi circles ma koro mine gi nyalo gole pesa to puro go michele. Nikech kata corruption mowuok ka man koro wawacho kani owuok because of the body man obedo formed gi farmers. Ka koro ne gionge circles ma ginyalo dhi
to gigole pesa gi to gipuro godo puothe. To magi gik ma Rose Nyamuga nonego bed nosetimo. To up to now pok otimo gik ma kamano. Koro recently eka koro nyiche otemo timo wachno. To an nyicha asewacho kendo anuoyo studio ka ni I'm very ready to work with her. Anyalo bro organize ne a meeting with these women mar farmers ma are not able mondo gi orat kodgi olos kodgi sako mondo mon gi koro koyudo pesa matin to ok bitere that revolving fund ma koro is defunct mondo koro gi chok pesa gi kigen mondo gitigo puothe ma koro erokamano inyo Odindo wabro dhi yo matin engineer kwa dugo to bro dhi nyoro ine to kino goja chana mijo kai wacho ni uki machiegni kod outa okanya ni to gin to bende gisechwaluwe wach ni mar jopith mag ochele mago eko mawuok kano nano kana kalo kono ero kana kalo kano kono naneno ka puothe go eko mag ochele ni wacho ni osepur gi bende thuolo malacha inyama bende koro productivity level mar jodok chien okang'eyo ni magi kito wanyalo konyo nango kwa dugo wabro rango weche gi kiduto ma Indian routine. Ocha kwa duogo mana bang' yuno eroma kende wadhi nyime kod engineer Paul Odindo ma bende wen wuod Nyando mano ere jal mawuok Kisumu kocha chande ka otemo rango ni to ratiro mag jopith mag ochele chalo nade skins mang'ere kaka West Kano ka achiel kod mano ero mar Ahero nikech ero ni gwenge mag Ahero ochele ne gin ero ma bende konyo oganda mathoth miwuoro gi tiyo godo e weche mag chulo school fees gitiyo godo e weche mag dongruok ka nitiere weche mag mibadhi koni kod kocha to weche gi ok nyal dhi nyime maber ma endi omiyo odiochieng' ma kawuono wabedo kaendi kendo watok achiel ka chamo wang'ni to en ang'o makelo ng'ikruok ne jopith gi eki mag ochele makelo chenro ni an Jeff Lumbaka abro miyo wendo thuolo mos mondo nyisu nyinge kae to erokamano Jeff kaluwore gi penjo mani penjo chak iparne gi nyingi okay an iluonga ni Paul Odindo an wuod gi Jakranguma aja Kisumu County Nyando sub county koro mane nyinga erokamano engineer na penji ni to inyiso ni to naneno kakalo kumero to niwacho ni ochele ni bende osepidhe thuolo malach ahinya koro productivity level bende dok piny kae to bende kane pok wadhi yo na penji ni to jaod bura makuno mano migosi Outa to niwacho na ni nusebedo ka uri kode kata ne odwa ni mondo luongi mondo uwuo maendi be osetimore to ang'o momono ma timore kata kotimore Jeff adwa nyisi ni mano penjo maber kabisa nikech Outa Mheshimiwa Fred Outa en ng'amo dhi parliament because of ochele. Yes. Pito ochele. Kana atemo duoko chien matin ne ndalo moko ne nitiere man sikimbe gi opodho. To Outa kanoa America noduogo mo revive these two schemes. Koro kaluwore gi penjo mipenjo je. Yes. Iyudo ka ne wasirado Outa wasewuoyo go mang'eny. Chigni Siparadek mane wi wach achiel to no promise koro currently koro no se promise ni odhi provide fuel mag tingni mano kel ni national government mondo mi tingni gi chak pur to up to now pok to mano timore but ang'eyo ni kaka en ng'ama jaratiro odhi timo mano kaka nowacho. But at the same time, nyaka ng'is do piny ni wach tingni gi osekelo weche mang'eny kabisa nikech tingni gi nobedo sponsored gi company miluongo ni JICA. Mano Japan International Cooperation Agency. Gine man gi kelo tingni gi through national government. Kuro national government no act kaka guarantor. Kuro gine man gi chalo joma o guarantee these tractors momiyo ne koro gichopo nyaka e Kisumu County. Koro sani eri gidwa kawo tingni gi nikech tingni gi koro nyale maka to pok ochako tich. National government dwa kawo gi kendo. Gidwa golgi e county. Gidwa golgi e county nikech onge gima gitiyo tingni bodha kanyo to tingni manyien 20. Tang'o mamono gi tich puodho onge magipur koso.
puothe nitiere to mondo mi koro pes man jogi okwalogi duogi mondo koro chak sikimo chak ringo kaka ne ringo koro tamore nyaka sani. Koro iyudo ka tingni ni kanyo to koro gima gipuro onge nikech kata fuel ma ole tingni gi mondo gi opur onge, manpower onge. Koro magi gin gik moko ma pod chando farmers nyaka sani. To Jeff nakon chien kae ni sikimbe wa ariyogi gin sikimbe manyalo pidho the whole Kisumu County, the whole of Kisumu County. Kata Kenya mzima koti kodgi maber. Iyudo ka ipuro kidam because these leaders man farmers oyiero mano dugo kwalo pesgi. Koro sani giwacho ni ofisgi no is bankrupt. Koro onge kata pesa ma ginyalo puro nego farmers. To joma nokwalo pesagi gin ma pod gin e ofis pogo golgi koso pok ofwenygi ni gin ng'agi. Mana ng'isi chien kanyo ni kane gisewinjo kwa go koko mang'eny kendo nyiche wawuoyo kae TV ka. To on Thursday that very week negi dhi magi disband that body. Magi keyo gi kabisa. So kokawnegi okang' koseket body to kotergi kokawnegi okang' molure kod chik kotergi kata od ang'ech kotergi do owegi aweya. Mano is what now farmers are still crying about nikech jogi okwalo pesa. To koro iriembo gi ofis. To koro mondo timnegi nonro kaka ne wasechako timo cha. Koro tamore. To wan ng'eni ne wase contract nyaka private auditors mondo dhi otim nonro e buge man gindiko e pesgi. To jogi nodhi owinyo badgi ma kata report nok gimiyo. Koro mano is a challenge to farmers. Emomiyo farmers pod go koko, pod ok mor gi gima otimore no. Emomiyo gima jok mano chulo omenda mondo tim nonro nogodho gi bor. Nogodho gi bor, magi ringo, magi lal, ma report man koro gise ndiko maler, man ng'enyo mibadhi gi te. Nikech jogi di koro wasetere court. I have the capacity. Gisegochone jogi. I have the capacity to tero jogi e court. Gisegochone joma auditors mane kapok idhi kanyo. Auditors mane uchulo mondo otim nonro gi e bisechako ifwenyo ni to gin kure kata kiwacho ni giringo kama. Auditors gi pod wamanyo gi nyaka sani nikech gin registered. It is a registered firm. To pod wamanyo gi nyaka sani nikech koro kuma wayudgie koro pod tam koro gitimore mana nini. But one niche wase report gi nyaka ka CID mondo koro konywa manyogi nikech ok wanya manyogi just like that. Koro ne wa report that case to CID headquarters ma bende jogo pod nyiso wani pok giyudo. Mano be is another issue ma is raising suspicion. To mago gin gik ma ka leaders gi obiro together moungo walwedo kaka farmers. Moungo farmers gi lwedo. To gin gik minyalo tim within no minute. Nikech magi are just people from the Kisumu County. Gin jok mwang'eyo, office no wang'eyo, kendo ne kane wa sign kod gi contract. We have the documents. Man wa sign kod gi contract. Man gidhi tiyo godo tich man wamiyo. To mae mane gi sign. Mane wa agree ni ka gisetieko timo auditing to gimiyo wa report, giluongo farmers te to gimiyo report, to report ni koro asomo ne farmers te mondo koro miwa yot mar tero jogi e court. But you cannot take these people to court ka mana ka report kanyo gendo ma pod wadhi godo nyime wacho ni jogi ekino lal nono. Kore wacho na jogi akwayo our leaders including Rose Nyamunga, including Outa himself, including Jack Ranguma, mondo we come together. I have a lot of information. Which asebedo kaluwo wachni from the beginning. Waraduru, wariwre uru together, wawe political difference. Gima chando wa kendo en political difference mar our leaders. Iyudo ko Outa en gi ng'ate kod. Ranguma bende nigi ng'ate kod. Koro leaders gi ok radi. To Ranguma bende samoro neno ni ochende mipidhe nyano. Ni mano miyo Outa odhi e parliament. Koro in one way or the other, otemo nyiso Outa ni Outa onge gima nyalo timo ka ok omiye support. To magi gik maduoko chien je monego bed ni wa address. Akwayo our leaders, especially Fred Outa and Jack Ranguma,
mondo giti together sa politics pod wabiro go politics ka koro sani ochopo to sani wabeduru together mondo wakony farmers. In fact watch auditors makora wacho ni kagigi auditors gi pod ok wanya yudo because of the political differences mani kind Fred Outa kod Jack Ranguma. Koro gigi ka ng'ani temo timo kama to ng'ani timo kama, ka ng'ani temo timo kama to ng'ani timo kama. Koro oji ok rad. Koro anything maber ma ji dwano tim cannot be successful. To magi gik mwadwani wakwedi kabisa kech farmers pod ok oyudo konyruok nyaka samo wuoyi. Yes. Erokamano Nyudindo, wach ni mogik ne jopith mag ochele kata obedo ni weche osebedo matek, en wach ni mane minyalo miyo gi awadu hope mabende kata wach mar geno ma ginyalo bet godo kapod udhi nyime kod ng'iyo ni to weche gi kunyalo yudo gi kanye mondo chom gi maber. Atemo kwayo jopur ma West Kano gi maero te mosebede chandruok for all these years makwano gibeda beda mos kik gi lose hope kendo an amako wigini gi tekona te gi rieko man Nyasaye omiya te kendo I hope ni within 3 months wadhi yudo duoko malong'o kendo wadhi yudo konyruok as farmers. Mano promise manyiso gi nikech asemako wi ruath kendo adhi make sure ni gima gidwaro ochopo kare. Erokamano ahinya Engineer Paul Odindo. Ageno ni after 3 months kata bang' dweche adek abiro chaka duogi kaini mondo afweny ni to ang'o mosetimore. Iwacho ni in gadieri ni after 3 months weche dhi bedo ka oselokore ne oganda go kuma gin jopith mag ochele mawuok e West Kano kaachiel kod Ahero. Ka 3 months oserumo ka dweche adek abiro chaka duogi kai mondo apenj ni to ugik kanye. Nawinjo ka jopith gi kibene noywak na mapek ahinya gisebedo ka gigocho na moko nyisa ni Jeff Wachwana chako ni romo mak maburu nikech wan kaka jopith mag ochele wane mwahinyore to watiyo kod teko mang'eny to ok wanyal yudo return, so ginyalo yudo yuto manyalo konyogi e ngimagi. Erokamano Odindo. Engineer go riti ne oganda wa. Erokamano oganda makwar mar jokanyanam kamoro amora muntie piny mangima. Kendo akwayo ni ubeduru mos yudhe manyando wariwre uru kanyachiel mondo wakony jonyando gi jo Kisumu County gi jo Kenya te. Adwa weu gi wach moro man Grasa Maselo wacho kano rado gi yudhe South Africa kocha. Grasa Maselo en chi Nelson Mandela ma is an icon. Koro nowacho gima adwa weu kani. Nowacho maler kano rado gi yudhe ni yudhe neuru maber ni loch ok mi ng'ato. Loch ikawo to kendo manyuru jok ma joratiro miluongo gi dho kisungu ni mentors manyalo guide, manyalo tayo maber so that you be noticed and be respected. Koro mano en wach manyalo wacho gi kisungu kendo mondo yudhe bende winj gi dho kisungu nikech wache Odindo tolo ok ni kodwa. Grasa Maselo nowacho niya the power is not given to the young. The young, who are the youths, should take the power. Find mentors to guide you so that you be noticed and be respected. To mano gima ang'iso yudhe ma Kenya kate. Yudhe ma Nyakach constituency osechake. Wariwre uru together yudhe ma Nyando mondo wageru pinywa. Ne wasechake e group e WhatsApp kama iluongo ni Nyando constituency to pok wakete ground. Kura kwayo that group mobedo headed gi Lukawich mondo waketuru gik mwawacho WhatsApp go to tim. Wa bring uru yudhe te mondo walosuru wang'aduru rieko ne our leaders mondo wakony jok machandore kaka farmers mag West Kano irrigation scheme kod Ahero irrigation scheme. Erokamano Odindo. Agoni erokamano maduong' ahinya gero ne joyudhe winji jopith go mag ochele bende winjo achiel kachiel. Kawuok e Lolwe TV mainden kuk mar wach kabende wantiere kod Engineer Paul Odindo.